Jagoo abal manyar Kenya madhi chung'ne Kenya e Olimpik Maria nodhi nyime gi orako mare boma mami Ramas kogeto kelo midila ne Kenya koke tuke mag Olympics. Maria en achiel kuom jagoo abal ariyo modhi Paris kowuok piny ka. Kenya okosebedo ka timo maber e tuke mag abal e Olimpik mokalo. Kata kamano, Maria wacho ni rang'eny magisetime orako higani ni malo kendo nyalo miyo gi thuolo maber mar yudo midila. Gibiro donjo Paris juma manyien. Yeah, okay, good. We don't need it today. It was good. I just did a bit of easy swimming just to, get back into swimming and get kind of acclimatized to being here and stuff. So I look forward to next week where I go more into my training. I'd say it's a different competing pool in most areas, but it's the same thing. Swimming is swimming wherever you do it. It's one sport, just different areas of doing it, different country and place. Team mar Spain otimo orako mogik kawuono motelo ne final mar laro kombe mar Euro madhi bedo kiny e kindgi kod England. Mai bende en odiechieng' ma johera mag adhula ma Spain ohingo nyasi mar nyuol